Act 22. Wadhi nyime nyakora mogi jalup jatend piny Rigathi Gachagua ogolo siem mager ne jonjore mabuto e kind oganda kendo nyisogi mondo giduok bunde magin godo tok chik. Fomala Otanyambaga ntiere kod ler mathoth. Limbe mare boma mabaragoye kaunti ma Samburu, jalup jatend piny Rigathi Gachagua omuoch kod ruodhi mag gwenge ni okaw ting' mar neno ni jonjore e kuonde makuo mag jamni otime newa. Nyinyi tuko na nyinyi, tuko na nyinyi. Mlikuwa mumeanza vizuri sana, bunduki mlikuwa mumeanza kurudisha, lakini mnaonekana mmesahau. Hizo bunduki mrudishe. Na mimi niambie machief na assistant chiefs, wewe chief ama assistant chief, bunduki ziko kwako, wewe unajua, muende musanye bunduki mrudishe. Rigathi okoni piny owacho mar William Ruto kod en owuon ok noyiengang mondo jomed kaongi moganda yo mar okak. Rigathi okoni jonjore omi thuolo mapot mondo duok bunde kuom serikal. Hii mambo ya wizi wa ng'ombe imepitwa na wakati. It is outdated cultural practice. Mambo ya kuua Mkenya mwingine ni mambo ambayo hawezi kubalika. Mambo ya kuua watoto ni mambo hawezi kubalika. Mambo ya kuangaisha wamama ni mambo hatuwezi kubali. Jotelo koni migawo mar arita kwe kanyakla kod ruodhi biro chako fweko gwenge kendo ponono nwang' bunde lwet jonjore to gibiro neno kama goi. Na niseme mkitoka hapa leo tukisikia mulio ya risasi kwa sublocation yako, wewe chief utaenda nyumbani. Chief akae kwake ama mulio ya risasi ikae. Wale wako na bunduki mrudishe haraka. Hakuna mulio ya risasi itakuwa hapa hii Christmas. Rigathi bende okoni piny owacho timo kar manyalo mar chiwo kony ne jok ma oula mamomore sando. Tuma malori na chakula, mchele magunia 800 na maharagwe magunia 300. Mtahakikisha ya kwamba pahali yote iko shida, wananchi hawa wa mama na watoto wamepata chakula cha kutosha ndio waweze kujisaidia. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Yorok nore kinde